kwa Ramogi Nirio Makare machiegni weche manyien makagi kacha Ramogi TV nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto nochwo wang'e nyasi mar ariyo ma jotend migepe kod jogor mongirore mar keto kogi ogirimiti mar tich e bwo telo mare. Koloso e kindeno, jatend piny nonyiso jotend migepe, jogoro mongirore kod apisa duto mag sirikal mare ni onge thuolo mar yulo e tich. Ruto nonyiso geno mare ni en kod kweth man kod lony gi chia mar kelo lokruok kendo tero piny mbele e weche mag dongruok. Ne apisas mag sirikal mibiro yudi kod keth mopogore opogore, Ruto golo siem ni gibiro neno mako lwer. To strengthen coordination, I have also established an office to focus on between the Constitution creates assignments as we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation. I have no doubt in my mind, and there is no room for failure. We must succeed. We must build on the synergies that exist within government departments, work together towards creating the momentum that is going to make each and everyone succeed. I want us to understand that the failure of one sector of government, one department, one agency, one ministry affects the overall performance of government. It is my very humble view that in the context of a very vibrant democracy that Kenya is, going forward, we have to work harder, faster, more efficiently, if we have to keep pace with the very vibrant democracy that our country has become. Your Excellency, I'm happy to be part of this, and I promise you from where I sit to support you and to work with all the other colleagues as you lead us to deliver a better Kenya, a more inclusive Kenya, a Kenya that is sensitive to the needs of its people, and a government that is sensitive and responds to the needs and aspirations of the people of Kenya. Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandates, we exercise extreme humility. We also exercise integrity, and we also acknowledge that the focus must be on performance and delivery as you have assigned us in our various portfolios. Riwruoge mag jotij sirikal okwedo weche mawachore ni omenda mag jopiny ibiro tigodo e chiwo negi okumba mar thieth e bwo okumba mar sirikal mar Social Health Authority kata SHA. Ka giloso gi jofwambo, jotelogo wacho ni onge omenda manyien ma gidwaro mondo sirikal omedgi mak mana omenda mosebed kimiyogi ne okumba mar thieth chakre higa 2011 e bwo okumba machon mar NHIF. Bende gilero ni ok gidwar mondo sirikal oyudnegi okumba e bwo kembe mag ji giwegi. Gie sani, sirikal dhi nyime kod kawo pach jopiny e wi chuogo okumba manyien mar thieth ne jotij sirikal. When NHF came to an end, we realized that our members were digging deep into their pocket despite actually the increased amount that we were now subscribing under SHA. We felt that that is not what's supposed to be happening, and that is against the law that we have today. And that's why we said we must have an extension of the same or a recreation of similar thing. As public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies that will not give us the covers that we need, because we have seen our colleagues
who are taken to some other private insurances, like teachers and like police, the suffering that they've gone through. So we are very keen on the package we needed, that it should not in any way be watered downwards. We are only defending the money we have been enjoying. Because this money we are talking about, it has been there in NHIF. Now we miss a home to put this money to. That's why we are looking for regulations to protect this money. This is not something new. This money we have enjoyed from 2011 to date. What we are looking for now is just an act or regulations to protect what we have. Jodak e gwenge ma Woodley e boma ma Nairobi nigi lit kendo ywago lal maduong' tok kanyo muku utegi otieno mokalo. Giwak ni kata obedo ni notis mar ndalo 90 manomigi ne chopo e giko mare kawuono, chenro ni nyotime yo makare ni mar nyotime koneg sitima gino manyorocho arita. Kuom ute 43 manochiwnegi notis mar dar 19 kende manyosemuki. Kaluwore gi ten kaunti ma Nairobi, gichano mar gero ute 1975 manyasani mabende biro konye solo osuru kendo chwalo dongruok mar kaunti ni. Nyaka sani, moko kuom jodak temo reso gigi maginyalo yudo kako machielo rowere bende choko gigo magiwacho ni nyalo konyogi e nwang'o yuto matin. Apisa mag obila onego achich maduong' mosebedo kanyayo weche makuo e alwora Manjiro sub-county e kaunti ma Nairobi. Ian Omondi Achoki mong'ere gi mar Oledhi kaka Iano nochiel gi magina e rakruok manobede kinde kod obila. Achoki itudo kod kuo mar apiko e alwora ma KCC mantiere ward ma Molem. Obila bende ne oyango tho mar achich ni e kinde rakruok no kendo yudo $1 achiel, apiko kod simbe mag ong'we yamo manotiyo godo e kuo. Jopiny bende okwa mondo were gi weche mag kuo kendo tije manyalo konyogi e yuto ma pile ka pile. Akakuja mzee kijana mmoja anaitwa Murodhi, akakuja akanielezea kuna kijana ananitafuta mwenye alikuwa ananitafuta na bunduki, na akaniambia nikae labda na yeye. Mimi kwenda kutoa simu ndio nipigia maaskari wakuje kuangalia, na huku chini jamaa akakuja akakuja hapa mbele akanitolea bunduki na akanifiatulia moja, nikainama, hiyo ikapita. Kwenda kukaa kwingine ndio mimi nilitoroka nikateremka na huku chini. Huyu jamaa ni rafiki yangu, tulikuwa tunatafutwa na yeye. Juu huyo jamaa alikuja akatafutwa, akapigwa na watu kutoka ni kitu last year but one. Akatafutwa na watu akiiba pikipiki pale akapatikana. Vile alipigwa na mob ndio ameishi kututafuta. Alikuwa anasema anataka watu 3 but leo ndio tumeitiwa tukaangalia kama ni yeye ni polisi, na tukaenda tukakuta huyu jamaa akasema ni yeye. Kazi yake ilikuwa ya wizi wa pikipiki. Kwa hiyo ile tumepoteza pikipiki aina mingi, hata ni venye watu hawako hapa. Riwruok ma jokombe mag ODM e sub-county Saboro e kaunti ma Migori ochako ng'wech mar tieko koko kod ywaruok e kind josiasa moyier e kaunti ma Migori, ka bende gikone josiasa duto moyier mondo koro okaw okang' mar neno ni gitiyo tijegi manoyiernegi kendo githegre gi siasa momondo. E kinde romo margi kaka jokombe mag ODM e sub-counties go, romo manochwo e kom gi jakom ODM e kaunti sub-county ma Awendo Samuel Makedi, giwacho ni koko ma osenenore e kind jotelo moyier e kaunti ma Migori kelo picha marach e kaunti mangima ka chiel gi duond bura mar ODM. E seche ma jatend ODM dhi nyime kod keto yore ma kelo kwe e kind jotelo moyier e kaunti ma Migori, penjo ma pod ipenjo en ni to ang'o makelo kokogi. Makoro watimo kasa nini mondo wawuo kod viongozi, wadwaro mondo giduog chien, wawuo kodgi kaka jokombe mag kaunti, jokombe gi duto gis ema oyierogi, jokombe boro man ka gi te e joma oyierogi, gin ema giyware gi governor ka gilaro leadership. Ka kwanene gin ng'ato ka ng'ato dwa no bed governor, owe koma no yiere koro dwa mondo bed governor. Mae chandruok mantie Migori County kae. Kama senator ameona kitu mbaya ambaye kinalenga governor, wanaenda wanakaa na yeye, wanaongea badala ya kwenda kwa wananchi, kwenda kufanya marumbano huko. Hii tumesikitika sana hii kitu, na tunaomba hii kitu ikome kabisa. Sisi tunaomba kuweza kutengenezewa maneno katika kaunti hii.
wadwa ni ng'ato ka ng'ato olulainde. Ng'ato ka ng'ato ka olainde mondo wabed gi kwe. Jatho moro no wacho ni pesa oluoro koko, tich bende oluoro koko. Wan kaka jo Migori ka jo leaders gore, wan ye lum, wan ema hinyre. Koro nwakwayo gi ka gi duond mar party. Ni giluornwa party, giminwa teko tich, wiwenwa governor uti. Ng'ata man gidwaro ni chieng' mono dwar governor onge ng'amo tame Migori County. Wayie ne gibiro dwaro to time mantie sani senator Lulainde mondo tinwa maber, MPs mantie Lulaindgi mondo gitinwa maber, wan bende kaka jo party gibed kodwa mondo wa advice gi nikech wane mane wamiyogi thuolo mondo gitinwa. Jatend migawo mar riwruoge Saga kod ohelni matindo Wycliffe Oparanya ojiwo jopur mawuok e alwora ma Nyanza, Imbo mar Kenya kod Hoho mar Okak mondo chak pur mag kothe mamoko kaka kahawa ma ok giket mana maino e puro oduma kod niang'. Koloso e kar chung'o bura ma Likuyani e kaunti ma Kakamega, Oparanya okoni kahawa ni kod yuto makare ne jopur kendo bende nyalo chugo thuolo mag tije ne rowere e kor gwenge. Mwaka uliopita Kenya iliuza tani 51,000. Na ukienda kama Uganda inauza tani 700,000. Na Kenya hapo zamani ilikuwa mbele kuliko Uganda. Sasa ile iko number 1 Afrika mzima na Ethiopia. Namba 2 Uganda. Kenya tuko hapa namba 7, namba 8. Lakini miaka 20 iliyopita Kenya ilikuwa namba 1. Nini ilifanyika? Sisi tukija hapa zile cooperative ambao tuko nazo chache zimekufa kwa sababu ya uongozi mbaya. Na hii ndio mambo sasa tunataka sisi tuangalie. Mimi nitashikana na vijana wetu majenzi. Vijana nataka kushikana na wao sababu hii kitu umetuletea waziri imeleta ajira. Hii kitu imeleta ajira. Hatutaona vijana wakitembea barabarani tena. Vijana wetu watakuwa shambani, wakichimba shimo, wakipanda miti, wakichuna kahawa, na vijana wetu wataweza kuimarisha maisha yao. Jopur ma pachoka okwa mondo ti kod kothe mopuodhi kod board mar KEPHIS koloso e kaunti ma Meru e romo ma tiego jopur. Apisa mochung' weche mag kothe e board no mar KEPHIS Simon Maina owacho ni kothe mopuodhigo ni kod ber mathoth ma gin kaachiel gi konyo jopur yudo nweng'o mabup. Kara kamano Maina wacho ni chiro mar kothe sani opong' kod jogo ma uso kothe mabandia to gi mago ma rang'iny margi ni piny, gino ma hinyo jopur. Nyaka sani Maina wacho ni nitie buche maromo 15 e doho mopogore pachoka mitudo gi kothe mabandia. Itakuwa ni baraza, mtakuwa mkiattend barazas ama Tumezunguka mahali tumesikia kuna shida. Kwa wakati huu tuko na cases 15 zinaendelea kotini kwa wale ambao wameshikwa wakifanya mambo mbaya katika hali ya kuuza mbegu. Na hata Meru nilisema tuko na cases 5 na kuna zingine tu na investigate. Na tunaomba ya kwamba wakulima na wananchi wote wapeane habari wakati wana suspect mambo ya fix it. Na tuseme ya kwamba wakati tunafuatilia mambo ya ubora wa mbegu kuna ile sheria tunatumia. Naomba na wasii wakulima wetu, kwa sababu hii ni mtu ambao unapata inakaa miaka 5, inakaa miaka 6 ama miaka 3. Hii ni mtu ambao lazima uhakikishe ya kwamba kabla ya kwenda kununua upande umenunua ambayo imeangaliwa na KEPHIS, na zile nurseries ambao zinauza lazima uwe na barua ya KEPHIS ya kuonyesha ya kwamba hiyo miti imeangaliwa, imekaguliwa na imeonyeshana ya kwamba iko tayari kupandwa. Kwa sababu utapata wengine wanaenda kuuza miti kwa sababu kuna mnunuzi, lakini hiyo miti bado haijakomaa, haijamaliza ile formation. Kwa sababu wakati tunafanya ile tunaita grafting, tunaweka kuna ile miti iko chini na kuna ile miti ambayo iko juu. So lazima tuhakikishe ya kwamba ile miti ambayo tumepanda iko tayari. Na hiyo miti imeangaliwa na KEPHIS, haina magonjwa, haina mashida mengine. E weche mag tuke ni tim mar Brazil geno mar